Soloso. Nicholas notemo ka ngimane nyadiriyo kata kamano wanyalo gone Nyasaye kamano ni mano nokodhi kale nyoko dhi mbele yo makare masani entiere kae onyalo jiwo ji ni ka ngimani oken gino makare. Ang'o makelo dangni mar paro manyalo miyo ng'ato chope okang' mar wacho ni anto koro aola we akaw ngimana wuoge piny kae? Kamano enya Joyce, dangni mar paro biro gi yore mopogore opogore. E ngima mwadake sani kaka iwinjo Nicholas wacho, ne en gi lengo moro, nitie gima nodwa timo, nodwa bedo ang'owa padri. To bang'e ok obedo padri. Inyalo manyo ni ang'o momiyo nok obedo padri. To be ne en gima nodwaro dhi godo mbele bedo kaka padri. Koro ka gini nok ochopo kare kaka nodware, to chako miye gima biro wacho ni stress, dangni mar paro. Ochako neno ni gini endi kaka nyocha dware aneno ka ok ochopna kare. Namba 2, iyudo ka ng'ato sani ka wantiere kar ka e pinywa masani, nyi neno kaka vijana manyo tich KDF donge neno kweth mane nitie. To ji te dwaro position matin ma jo KDF dwaro. To ka ng'ani osebet, inyalo ni vijana gi ng'ani osebet ka manyo tich for a long time. Osemanyo ndalo gi ndalo to ok obed successful, ok one kodhi mbele. Koro gima chande ng'ani chako bedo gi gima waluongo ni chunye kendo chunye tho, ma waluongo ni hopelessness e ngima. Koro ka chunye otho gi ngima, to neno mani an koro asetemo kama nyalo, ok ane kan kare mondo adagi. Mane gima iwinjo ka Nicholas bende wacho ni koro nokone tiende. Sawa. To ka nokone tiende, koro ng'ato chako bedo gi paro mar kawo ngimane. Mwaluongo ni suicidal ideation. Koro en gima nitiere. Koro bedo gi paro ni to dhi mbele, to ok one ber, ng'enyne koro chako mana yarore, oneno mana ni en ok onyal, ok anyal, gini tek. Sache moko awinjo kaka jolo wacho ni gini tek, o tek small. But sache moko, ng'ato nyalo wacho ni gini tek, to kinene, tiyudo ni adiera king'iyo kata king'iye malong'o Joyce ka ng'ito wacho ni sami wacho ni gini tek kijok opogore kiwacho ni gini tek to in serious. Joseph ka ng'adi matin wang'e ni thothne kata jal mantiere kod tuo mar dang'ne mar paro kata mental health ok en gino mondike pat wi ng'ato minyalo wacho ni ng'ani to nitiere kod tuo ni ponono chalne mar paro ok ni makare. Ponono nitiere ranyisi kaka mage makineno kuom ng'ato tinyalo wacho ni ng'ani nitiere kod mental health kata nitiere kod dang'ne mar paro. To kaka nene kit kaka obehave kata kit kaka otimore onyalo chope okang' mani koro odwani okaw ngimane owuon. Yes, mano ni kare Joyce. Sache ma ng'ato ni kod dang'ni mar paro, kaka iwache no en kare, ok ondike pat wi ng'ato. Kendo ng'ama ni kod tuo mar obwongo kata mental ill health, ok ine kama ondiki. Lakini bro neno gini kaluwore gi tim mar ng'ato, kako wuotho, kako o interact gi ji, otangamana gi ji, ok oriwre gi ji. Kine ka ng'ato ne ber ndalo moko. Right. To then bang'e tino ka koro bwana ni en ochako mana dok chien mowacho ni o distance himself. Kizungu wacho ni obedo in isolation. Ok odwa bedo gi ji, en ng'amo kichore akicha, osiko bet kende. Mago gin ranyisi ni ng'ani ni kod gimoro chando nduguni. On kod dang'ni mar paro e wach moro. Inyalo yudo kendo ka jalni ng'eny gi jok mamoko ok giwuo mang'eny koro. Kata ka ne ng'ato jawuoyo mang'eny tiyudo ka koro ng'ani tindo kuo mang'eny. Ber mago gin science ni ng'ani samoro ni kod gimoro machande. To ng'eny ne bende yudo ka jalni jomoko ka ni kod dang'ni mar paro tibo yudo ka ng'ani dhi bet ka ng'ama dwa nindo ahinya. Odwa hero nindo, odwa bet mabor gi ji, ok odwa riwre gi ji, ok odwa tiyo tije moko. Obedo gi nyawo moro skoro. Mangiso ni this person ntiere gima osedware ngimane to gini pok oyu. Dang'ni mar paro wacho nitiere stress gi depression. Koro stress ni ema nyalo wacho ni en dang'ni mar paro. Depression en tuo. Ok ang'e ni wanyalo wache nang'o gi dholuo kaka en, lakini ka ng'at mong'e to biro ng'e ni depression. So iwuok e dang'ni mar paro ma en stress. To ka ok omanye mayot, bo ng'ato luongo ni kaka Osir, ka dine bed ng'ato nonene, to chuno Osir bi anena. Aneno ka tinde ok iriwri gi ji ahinya. Ineno, mano gin signs mangiso ni ng'ani nyalo bedo gi issue. But e pinywa sani,
ji mathoth ok ne mano kendo sache moko kaka ibiro wuo kodi e weche mag pau in tinde yolo wang'o mitidwa mana bet kendi to ok wakaw gigo eko serious ni ang'o momiyo serni tinde duok mana chien en ma kende ok odwa riwre gi ji then mago gi science koro science nitiere mang'eny though but key ones ka en ng'ama jaloso mang'eny tiyudo ka tinde ok olosi nyaka chij ang'o miyo ng'ane chij ka en ng'ama riwore gi ji tineno ka tinde oyware chien tiende yware aywaya wanyaka wacheji e dala wakacha ka en ng'at mane nikod hera tiyudo ka koro hera onge kendo samoro obedo mana ng'at ma samoro mirima make obedo gi mirima moro ma obulo donge nyaka wabed motam ang'o matimore koro science nitiere mathoth Joyce gintie mang'eny monego bed ni koro ji ng'iyo makare ka duoki twak Nicholas iwacho ni temo mar mondo mi kaw ngimani e tiel ariyo nokodhi kare tok mano ponono imba kia ni nitiere kod ranyisi ma bende Joseph owachogi to niyudo kony e yo machalo nade kata ere kaka nochopo kama koro paro makamago lal ni koro